Sharon, adwa medo gimoro. Gima adwa medo en iwacho wach mar Chief Justice Salome. Adwa kwayo, the same president, I expected him to say sorry. No wacho ni sani en okoboliu court. Donge no wacho public domain. To nyoro nyu neno ka governor mar Nakuru otimo oka hospital githuon. No obeying court orders. I expected him to mention to Martha Koome mage nyinge judges maseyudo makorap. Donge nyathi ma wuoyi ne wacho ne oyudo ga information. Dako yudi information mo wacho ne instead of increasing, let us sack this. Wadwan mondo wachak inquiry mondo wane mage judges makorap. Nikech ki wacho gimoro, nyaki bed gi script mi wacho, nyaki bed gi information mi wacho. Kor ok ne en nyal hodia ne judges are corrupt. Judges are corrupt. Ng'ato anyalo ga wacho ni Sharon ode wang to odi ok wang. Dong jalup jatend piny no set lungo nyaka chiel kum jangad bura maben nowacho ni ponge mibade. Yes. Ato dak mano notimo mibade nikech no ng'ado case not in his favor. Neno nowacho notero, neno nowacho nokotero nyaka koro rom makamano timre. Tango momiyo nokotero? Because he has no evidence. No, but nowacho ni romo rito twake kinyoga imariambo. Those are neither here nor there. Sharon, adiera mar Nyasaye, kaka wuona wacho ni judges are corrupt. The first thing that we should look at, who are these judges are corrupt? Nikech wuoda ni wacho maber kabisa ni en ga gi information mimi pile kambe. Kimi information pile kapile. Bet Jesus Christ nikech en Zakayo. Obed Jesus Christ oloria Bilen wacho ni en tireka oken wacho ni en tireka kaka ng'ama ng'iyo weche nyithindo mawuoyi. But he's feeding us with the lies. The president is being given information. Come here information adier. Sharon, next time give me very mature adults. Nikech ok adwa tuk nyithindo ka. Gima timore en kama. Watim kama Sharon. Ka wacho ni kawuono ni odi ikwelo kata ntie corrupt judges. I should be able to say I have gotten information judge so and so is corrupt. He received this amount of money. Dongecho nineno ka when Kibaki's time you saw judges being brought to court. And they were brought to court with evidence of the money they stole and what they did. Kore mado wacho kaka nyathina mawakili mawiye lerni owacho niya wuoyi mwaneno ni is following the same script mane wuoyi moro morurulwago 24 years. Kise kao judges miket chief justice miket mfuki kinyobo gocho ni chief justice mokon court ni king case ne die court. I don't want that judge to be. I want the ones that I have appointed to be the ones to hear that case. Check that light. Mark my words. An giduoko mokwongo abenda dwaro mondo daktario ogomos